jobnekte so erokamano kuom Ramogi TV kama maki dieny mar ariyo mar chenro mar duol wantiere gi wendo modhial Mheshimiwa Opiyo Wandayi men jatend migawo mar keyo teko sitima gi modhi. Erokamano anyoko mwa sechegi. Hapa ni mai higa ni mai yango ni biro kadongi. Mai biro mara mokwongo higa mar 2026. Yes. Inyalo kwa kaone jo dala wa hayo maber mar higa manyien kech mai ka koro gineni Ramogi kaendi. To ka koro wachako, wang'eyo ni ok in waziri mana mar Kisumu kende kata Nyanza kende, in mar Kenya ngima. To nitiere penjo ma ji osebedo ka penjo mang'eny ma kanyo be mwachako go. Ni Nyanza wa ka e piny Kaluo ka usetudo sitima maromo nade? Ing'eyo ni mokwongo kapok aduoki penjo no Trevor nyakwar guoko cha pesa. Kinde ka kinde penjora to pesa ma ichayo nade? Pesa ma julu ruokni. Gecha onge kode. To kawuono ang'eyo tiend wachno. To kata kamano mokwongo agoyo erokamano ni jo TV mar Ramogi kuom ya thuolo mondo achop kaendi mondo awuo kod jodalawa joka Nyanam. To kichako kod penjo miyano, mokwongo en adiera makende ni an waziri kata minister kata jatend migawo mar Kenya mangima. To gima nyaka ng'ere malong'o en ni piny Luo bende en part of Kenya. Koro ka an jatend migawo mar Kenya, an jatend migawo mar piny Luo bende. Omiyo sama atimo tich mar piny owacho e Kenya mangima, to piny Luo ok nyal dong' chien kata matin. Nikech mano bende e dalawa. An gi mor ahinya. Samoro ji mang'eny ok nyal ng'eyo. To nikech ok nyal nyisigi. An gi mor ahinya ni bedo mara e migawo mar teko sitima gi modhi. Osemiwa thuolo makende mar keto omenda e weche mag keyo sitima madhi piny Luo. Ma en gima ok ne timore kinde mokalo. Ting'eni gin weche ma ok wanyal wacho acha seche duto galamoro kaluwore kod gimomiyo. Pare ni Trevor nyaka nyo adonji e migawo mar keyo sitima to kod mo. Piny Luo counties wa 4 ma kichako gi Migori, Homa Bay, Kisumu nyaka Siaya. Waseketo pesa maromo bilion 7.8 7.8 billion shillings. Ma en pesa ma wachano kata wadhi mbele gi tudo sitima madhi mako mier kata kuonde ma ji odakie maromo karibu 87,000. 87,543 households. Mier ma ji odakie mikwana kaka maka Ng'ame, maka Trevor, maka Wandayi, maka Ogina, maka Otieno, maka Onyango, 80,543. To kwa wondore ni dala ka dala e piny Luo sani nitie ji karibu 5, approximately ji 5 per household. Nikech joluo bet tinde ok nyuolre ahinya kaka chon. Aidho ni ka ng'ato nikata gi jaode to nyithindo moko 3 ai mede watne moro modakgo gin ji 5 average. Kigoyo kwan mag households go kod average number of inhabitants mag every household, to ido ni pesa ni dhi tudo ji stima karibu ji 440,000. Mano karibu 500,000 people. Kochakre higa cha giko ma 2024 nyaka sani odhi tieke towards the end of June of this year. Wachako medo pesa machielo kendo. Nikech every financial year sirikal timo budget. Koro gima duong' ahinya
ok en figures gi kende. Gima duong' ahinya en ni pesa ma aina ma kamaendi ne pok onere e thurwa e weche mag stima kende. Ni 7.8 billion shillings dhi e counties ang'wen ma Kaluo mondo ke stima. Ok en gima ne nyatimore kinde ka kane pok wadonjo e sirikal mar broad base. Omiyo an ago erokamano ahinya ni jatendwa mosewewa jaduong' Raila Amolo Odinga kuom ne bedo gi paro ainani mar mondo wariwre kod jatend piny William Ruto mondo wabed e sirikal achiel. To gimomiyo samoro ji mang'eny pod ok nyal neno effect mar pesani. Mokwongo jodalawa ma Kaluo osebedo e mudho higni mang'eny ahinya. Gisebedo chien ahinya e weche mag stima. Miera di mosekoso stima. Ma stima osekawi kaka gimoro mana ma jomonyalo, gima jomoko. Emomiyo atwa kaoni samoro ok nyal nere mapiyo piyo impact mare. To en gima ka sustain Nyasaye otelonwa mwachopo nyaka higa mabiro sayiero, to sura mar piny Luo e weche mag stima dhi lokore completely. Mane gima nawachi gi sani, kendo bende konego wach mang'eny ahinya e wi yamo. Ing'eyo. Nikech wadak kod jolibamba. Kigo kwano, mieche 87,500 mitude sitima. Ng'ato nyalo wacho ni mago mieche mang'eny, to nitie jomoko mapok oyudo sitima. Mieche adi ma Kaluo mosebedo ka onge gi sitima mondo miye ka ji ong'e ni maendi en namba mang'eny. Ing'eyo ni mokwongo nyaking'en joluo gin jadi. Population mar joluo gin adi. Joluo population margi in my own estimation kata kiweyo census mokalo cha en gimoro million 7.8. Okay, give or take. Yes. To number average percentage mosebedo ka pok oyudo stima. Average kech gipogore from place to place en more than 50%. Yes, pod ncha onge stima. Gima osekonyo ahinya en ni e weche mag public institutions kaka schools and colleges to nyocha wasedhi mbele matin. En about 80%. To mier ma ji odakie to nyocha wan mana below 50%. Koro mano gima wakedo ne sani en gima dhi bedo wach malich ahinya. Ni ka watieko wuodhwani. Nikech ing'en ma en keyo. Kila ng'ato kowo mana mare. An akowa gi sani mbele kucho benga machielo biro kae biro dhi kode mbele. An en dwaro mara ni mondo sama kowo keyoni to awe ka nitie impact maduong' ahinya. To wachaka wach kendo gimoro. Trevor. Stima ok en aena gimoro ma chalo kaka ranyisi mar lony kata mar nyalo. Stima en gima duong' ahinya e ngima mar dhano e piny masani. Stima e msingi kata foundation mar dongruok e piny mwantie sani. Ma ka onge stima to ok inyal goyo atwa e weche mag dongruok. Kichako gi somo, gohelni mopogore opogore matindo kod gik mang'eny ahinya madwaro stima. To wach ka nuo kendo wach moro. An ing'enu kaka an jatelo mar migawo mar Kenya mangima. Awuothe e tung Kenya gi tung Kenya. Aparo kinde mang'eny nena. An Masabit, an Kwale, an Turkana, an Bungoma, an kamoro amora e Kenya kaendi. Makata mana Friday ni adhi bedo Molo, to Jumamos adhi bedo Kajiado. Okay? To en na kamano. To gima onego kawo wag wuoro ahinya kaka joluo en ni weche mag stima kaka dongruok moro amora en gima kawo pesa mang'eny ahinya. Kawo muom to muom gi ok oromo. Muom mag sirikal kata mar piny owacho en gimilaro.
bende onge chieng' moserome. Resources are ever scarce. Omiyo ilaro gi. To thurwa kucho gimoro tinde owuok, Trevor. Ni ka wasetudo stima, mokawo pesa mawasekedo matek ma wakel, to nitie jomoko ma jonjore tudo bukore to biro otieno to ng'ado waini mege stima to chodo transformer. Wachno en wach ma onyama na piny luo. Mano e gima chanda ahinya. Kendo asebedo kaparora to en wach manade. En jachien mane mogumo e piny luo. Ma joma osebedo ka chandre higni gi te. Koro Nyasaye oparowa, omiyowa thuolo wabede mesa kumipoge mwandu mag piny. To ka wasekedo ma wakelo mwandugi mondo kony jowa, to kendo jowa wegi. Nikech ng'ama oko mabiro ng'ado stima waya mar stima ongi. Gin nyithind joluo. Gino timore kamoro amora e piny luo. To sana sana Siaya County. Siaya County. Onge juma manyalo kalo mokayudo report mar incident mar stima mong'adi. Kuo mar waya mar sitima. Transformer mong'adi. To gigo kose ng'adi kamano. To mondo kendo chako many pesa mondo we replace gi. Kawo time. To nikech samwa kelo kendo pesa mondo watim gima wasetimo, to jomoko bende dwaro pesa go. Koro en kwayo mara makende. Trevor. Ni wabeduru our brothers keepers. Wabeduru jogo mung'eyo ni infrastructure maloso gi pesa mag jopiny en gima lich monego bed ni warito kaka mwandu wawegi. To nikech gin mwanduwa, joma stima go konyo emna wan wawegi. Stima moket Kaluo kucho, moket Siaya, kata Thurwa Ugunja, kata dala wa Sidindi, ok nyalo konyo Jamkamba, kata Twara, kata Jagiriama, konyo mana Jaluo. Koro ang'o miyo wayie ka mwandu mosekel jiketho to wang'iyo ang'iya. You see, mach malich ahinya kendo asetudore kod jotend obila kod ofise mopogore wachni. To ultimately solution ok en kata police kata jima chalo manade. Solution wuok mana kumo wawegi. Wabedura kicha kendo waritru mwandugi e yo mowinjore. Eka dang' wabed gi nafas mar yudo dongruok wadhi mbele kucho. Nchan Nyakach jumbe ariyo mokalo to nawuoyo gi grube moko, Ket Kenda Women Group kani Kibogo North Nyakach, to gi Tipo Women Group kani kamoro iluongo ni Wasare. Ne giora iri mondo apenji ni to sitima chopo negi karang'o. Mano penjo maber ahinya. Anyalo paro ni Nyakach kanyo aselimo. Asedhi Nyakach kanyo kogwela kod muluor Aduma Owuor e weche mag keyo stima. Karibu dweche 2-3 mokalo. Kaka nawacho ni stima ok en gima ikeyo overnight. Ni kichaki kawuono to 1-2 days to koro kila ng'ato oseyude. En gima this step by step. Nikech odwaro pesa. Gisani go mawuoyeni Nyakach nyowa miyo in this period $210,000 madhi keyo stima karibu households 2,500 gi wiye. Mano Nyakach constituency kende. Kendo ka higa mar pesa machielo chakre dwe mar 7 wadhi medo gi pesa machielo. Koro en shughuli, en jukumu mar mbunge. Nikech wana ka ministry watiyo kod jogo moyier ma jood bura mamalo. En kod jukumu mar office mar mbunge ma Nyakach mondo identify priority areas. Nikech Nyakach te to dwaro stima. Kendo nego bed ni miyo gi stima. Tadira makende en ni pesa mar sirikal mantie gi budget ok nyal romo mondo mi jo Nyakach te stima within one financial year. Koro mbunge go office ema koro kelo priority list. Nwachakuru gima wadhi machielo, awadhi ema kamano nyaka chieng' moro Nyakach mangima nben numudho rumo. Koro ema ler kende. Ma wach ni aduok ni Aduma Wuon Owuor. Duok ni Aduma Wuon Owuor ma bende en osiepni ang'eyo. Tabe en osiepna ahinya. Aduma no wago mabor ahinya weche mag kedo ne piny. An ga diera ni wach no ni e chunye kendo ni e pache. Abro konyora kode. Kiso nyisa. Abro konyora kode mondo ane konya otim. Ntiere wach moro matimore ga ni sitima ng'eny ne jalal ka koth chwe. Chenro mage museketo sani mondo mi sitima obed ni ok lal
to kata chieng' ma koth chwe kende obed ni ok olal mang'eny. Erokamano ahinya Triva. Mokwongo da mondo anyis jodalawa jokanyanam ni nyaka nyo akaw tich mar jatelo mar migawo ni higa ma 2024 dwe mar 8 nyaka sani gimiluongo ni national blackout watieko chuth. Kariambo to ng'ato nyisan to ere karang'o mane nitie blackout momako Kenya mangima. Ng'ato nyisago. Kinde mokalo cha ne en gima common. Ok ninyala kawo dwe achiel ka dwe ariyo kapok oyudo national blackout. Masti mono nyalo lal the whole country or very many parts of the country. Makaw kata mana 12 hours or more kapok oduogo. Mano wasekedogo kendo as we speak it is zero. Gima odong en gimiluongo ni localized blackouts or outages gi dho wagunda. Kendo en lal mar stima matimore mana e kidienje kuonde ka kuonde. To ma otimore kata e pinje molony. Kidhi kata mana Amerika, kata mana Ulaya, kata mana Asia, stima lal. To gima duong' ok en lal mar stima ma localized no. Gima duong' en to kolal to kawo muda marom nadi mondo duogo. Asetiyo matek gi jowa motiyo gi ministry to kod Kenya Power mahakikisha ni sasa ma stima lal to iduoke mapiyo kaka nyalore. Mano bende is on record. It's on record. Lal mar stima biro kalore kod weche mang'eny mopogore opogore. Mokwongo wasetimo research. Research osenyiso ni atamalo 60 mag cases mag lal mag stima ma localized go ikelo kod yien moti madongo dongo e line mar stima ogore stima. Yes. Ka koth ochwe kata gi yamo to kelo problem. Koro wasebedo kod campaign mapek kendo yande wasemiyo Kenya Power pesa moromo mar clearing yiendego. Say in the last 20 years or so, ka yiende ma moluwo kuma stima kale setong' ahinya mondo way leaves dho Kingereza obed clear of trees. Mano be osekonyo duoko incident mag blackout piny. Mar ariyo makelo lal mar stima sana en ni mitambo kata weyni kata ilo ni infrastructure mar stima makany mathurwa ka thothne osebedo koro ti. Osekawo higni mang'eny ahinya ka pok otimo nyingi miluongo ni maintenance and renovation. Koro ka yamo matek kata koth ochwe mang'eny neno ka simo kelo problem atin. To gi sani waseketo mikakati kata chenro malong'o mar ensuring ni maintenance mag infrastructure especially mar wire line mar wire mar stima gi poles otim continuously. Ok en gimitimo tiweyo, en gimitimo sakasa mondo line wagi obed in a state ma ready for transmitting power. Koro wasegoto mapaka ahinya. Omiyo kata kuonde ma pod stima lalie ahinya nyiso jowan kik gibed gi wasi kik luoro makgi ging'e ni wan ok wanindi. An ing'enu Trevor ahindo mana ka wang' achiel oneno. Wang' achiel emamiyo. Nikech ka stima lal to nyaka ng'eni to lal to mako piny mako Kenya marom nade. Tang'o mokelo lal mareno. Okay, Simba ni on 24/7. Maka stima nyalo lal anytime to nyaka yud feedback. To lal ang'o miyo lal to oduogo after how long? Yes. Okay. Koro jowa onego bed ni ng'eyo ni dwaro margi mag bedo gi stima mowinjore seche mowinjore en gima washughulika no kaka ministry kendo kotelnegi an. Okay. Nitiere penjo moro ma kuom Fred Awiti ma ja Homa Bay. Owacho ni penjna waziri ni ang'o miyo bech sitima tek moloyo Kenya kaendi malo kuonde moko Afrika mangima. Ing'e mano penjo maber to ka onge statistics
to en a general settlement. Yes. Kwang'iyo Kenya iseneno gino Ang'e maber ni East Africa ka endi Kenya mabeche bet rach. Ni- King'iyo ni- Ethiopia bet nitie- ni piny, Tanzania ni piny ke siling 12.5, Rwanda en siling 27.7, Uganda en siling 23.3, Kenya en siling 29. Statistics go Trevor gin magi. To kata ka waonge ng'eyo adier, the fact en ni nyaka wang'e ni stima ma Kenya wuok kanye. Okay? Piny machalo Ethiopia, stima mare wuok mana largely e pi. Nyocha ni higa mokalo, nyocha Ethiopia ocommission gimiluongo ni multi-billion shillings complex, high grand dam project madhi kelo megawatt karibu 5,000 mastima kowuok e pi. Koro kaluwore kod kuonde ma pi wuokie, mastima wuokie, kaka Uganda, most of stima mare wuokie e pi. To Kenya wa kaendi, zing'enu wan kod not so many water sources. We rely on stima mawuok mokwongo e geothermal, to mar ariyo e wind to a small extent. To maduong' ahinya mamiyo nengo stima nyocha bedo kan malo e Kenya kaendi en ni watiyo kod generators, okay, matiyo kod fuel kod mafuta. Mago are the most expensive sources of stima. To high maber, kata the good news, en ni koro progressively wa reduce the amount ma stima mawuokie generators matiyo kod mafuta, migoyo go mafuta. Kendo sama wuoyeni wan kod chenro mapek ahinya mar medo stima mawuokie pi, kata mana Turwa Kaluo wan kod chenro mar golo stima Ndanu Falls Yala. To piny Jotokodera wadhi golo stima kamiluongo ni Webuye, okay, na Buyole Falls in Webuye East constituency. To wadhi bende medo stima mowuokie geothermal. En ok en expensive ahinya machalo kaka mar stima mowuokie generators matiyo gi mafuta. Ma gisani wan kod chenro carrier mar medo stima karibu gi megawatt 200 gi wiye by early next year. Koro chenro gi teko atimo magikoni koro wa retire generators matiyo kod mafuta dhi duoko nengo stima piny. To en a process, en a journey, okay, en a journey momiyo jowo beda gi horuok. Yeah. To wach mar tiyo gi chieng', nikech ndalo moko nosechako chenro moro mar tiyo gi chieng' mondo mi otud godo sitima kata mana e sikunde marereke mane timo timni. Ok na wacho mana kamano. One of our sources mag stima en chieng'. Yes. En Actually en chieng', en wind, yamo, en geothermal, en hydro, ma en pi, to en generators, luongo thermal gi dhok wagunda. To chieng' to gi pi kata da bed ni gin sources mag stima. To gin sources mag stima miluongo gi dho wagunda bende ni intermittent. Matiende ni ok inyal geno kuomgi nikech piny nyalo ru to chieng' onge nyaka piny yus. Maka ni geno mach mar stima mawuok chieng' to chieng' ne lewo. Pi be nyalo ru to onge yamo. Kuonde ma stima wuokie gi yamo onge. Ma kidhiro turbine to ling' ok ring. Mano chieng' no stima koro onge. Omiyo watemo matek mondo kik stima mawuok intermittent sources ma en chieng' to kod yamo kik bed mang'eny ahinya e grid composition. Watemo matek mondo wabed kod base load ma en geothermal sana
to a small extent hydro amuno bed mang'eny e national grid because it's instable onge chiema geothermal the fluctuate and before I say get a plant to en na stima okay hydro bende unless orowo ma pio duono en ka pio kuduono to bende idhi yude to ochieng to gi yamo to en bahati nasibu en kubatisha koro gin gikonyo akonya top up to long term strategy mar ministry mara matelo ni en mondo waket stima wog mang'eny geothermal to an extent also hydro mano strategy maango amiano ka wacho higa ni kende wadhi medo karibu 200 megawatts ma okie geothermal on carrier yes okay ntiere pinjo moko mang'eny moor gi jowa ka wasoma ne moko kuom gi kaendi kasibro mie pachi wachno ntiere joma luongore ni Luo Power Talk wacho ni waziri wan gi weche kuom medruok mar gogo hydro e Uriri Migori ma ibiro medo teko nyaka 8 megawatts ere ndalo mane oganda biro neno sitima manyalo bedo motegno maonge gi blackout mane seduoko poka duoke one is a very good point Fred. In fact when we kawache one of the other hydro power plants mwadhi medo teko mastima ka ukuno en gogo gogo hydro power plant mani Uriri constituency eni toku tong mar Uriri kod Nyatiki river Kuja is the oldest hydro power plant in Kenya and no get before independence to higni gi te nyaka sani osebedo ka ogolo mana stima maromo megawatts 2 koro nyaka nyo wuon piny o jatend piny William Ruto Kauloch katudre kod migao mara mar stima gogo hydro power plant koro idhi yawe mondo wuogi megawatts 2 ochopi megawatts 8.6 aboro nukta auchiel to en gima dhi kawo pesa mang'eny ahinya karibu billion 6 Kenya shillings ko miwa kony kuokie German Development Bank okay KfW emo finance project no sama wuoyeni wach ma procurement dhi nyime nyo sayudo so consultants tani kuro wara ikre mar procure joma dhi gero hydro power plant no kendo watia ahinya machiegni gofis mar mbunge ma Uriri to a small extent also office mar mbunge ma Nyatike to kod county government ma Migori mondo stakeholders te obed involved in the process nikech project no dhi kelo kony mapek ahinya ne jodalawa ma Migori in terms of medo tije to moloyo ahinya gin kod gino CSR program corporate social responsibility madhi kelo kony ni skunde maluwore kanyo weche mag thieth and so on and so forth mok tin almost 500 million shillings project no okay to gogo no komede odhi kelo teko mar stima mang'eny madhi konyo jodalawa ma Southern Nyanza and the environs but gimane nyaka wachi ka wiya pok owil ing'eyo ni stima ok en aena ni dag stima golo mach marom nade en kisegolo mach kuma stima itedi kaka gogo kaka Sondu kaka Olkaria kamora mora en to ere yo ma stima no it golo kanyo titedo kuma idware iluongo ni transmission and distribution madwaro infrastructure malong'o wasebedo kod chandruok mapek ahinya ni sitima ma Sondu ok nyal konyo jo Southern Nyanza nikech onge transmission line koro sama wuoyeni Trevor nyo wase commission transmission line mowuok Sondu to dhi nyaka Ndhiwa
tudre ga wendo to nyaka Isibania. Mano nyiso ni from last month or so in generation manyo watime commissioning no watchman lal mastima masakasa mancha chando jo Southern Nyanza kuru rumo kan tinga mapengo wachino kata mo gadiera to penji mandala for the last 2 months lal mastima Southern Nyanza chalnad jimangani paroga nyocha stima lal kan ketintie kasuru nyocha lal kan ketintie ncha onge marom kurunya kubet shut down kuru shut down parts of Southern Nyanza with rationing emonja timorega yes rationing no kuru rumo kendo jo Southern Nyanza mutingo Migori kod Homa Bay and environs and parts of Kisii koro gengi hawi matamorega no nyaka nyoa commission project no moseka uhigini ma nyenye kapoko team mount mende mana serikali mar President William Ruto to buo migao mar teko stima kod modhi moteli e gan emenya kwa bede gi poch gi pak ni serikali kuom timo mano to wan gi chenro mang'eny sani ma weni Festus Trevor wan gi chenro mar gero line mar stima mabor mawuok Kisumu to chomo Bondo to duogo Siaya to kalo Rangala to chomo Busia ayo dhi kamiluongo ni Muyanga e Bungoma to wagero substation manyien Bondo to upgrade substation Marangala to wagero substation manyien Busia dhi miyo stima monchalal ncha chendo parts of central Nyanza to kod western Kenya bedhi rumo mano en project mapek ahinya kendo sani asetudra kod jomi iluongo ni Africa 50 en kambi maduong' ma Africa nya asetudra kodgi kendo waseketo chenro malong'o kod Ministry of Finance Treasury under the directorate of PPP mondo project no obed fast tracked makapok higa ni orumo to timne ground breaking gi sirikal gi bergi en kose chane malongo motim ground breaking to oknyal chungo gi mano dhi bedo a turning point in terms of electricity distribution and supply in central Nyanza. Ase deal called Southern Nyanza. Kura deal called Central Nyanza. Bipinyo ba South Nyanza nentire ka indi papa ni duoka kuonga somni moro be mantire ka Edwin wacho ni seche manilimo Kengen Olkaria kendigo wacho weche mag donjo Muhoroni gas turbine plant itimo nang'o mondo michung richo mar ni stima ma kuong wuok eka chak duogo kendo Nyanza ni stima ma dhi kendo dok Nyanza managi mar solve no simoncha ok sondu to luoro eka chak duogo kendo tani koro ok sondu to the straight ndewa to duogo Awendo to kere everywhere in Southern Nyanza ntie machielo wino wacho ni transmission line mar Awendo Masaba to ibiro konyo nade mondo kik obed gi do chandruok mar stima e Migori gi maeneo moko manie South Nyanza mano ber it's part of that line in fact wagera very big substation Masaba Kuria West yes koro wach in king'iyo chenro mag sitima gi idwa ni seche miwuok e migao ni adwa ni wadonje weche mag siasa to kadwa tieko wach ni kapok idwoko kiwuok e migao ni ang'o midwa ni mondo neni e gima waparo godo Opiyo Wandayi gima ibro parago Kenya sai oyie mokwongo en medo mier kata ute mastima dhi donje mano bottom line nyaka hakikisha ni waduoko mudho mathurwa piny to moloyo idhi para kod stima maliel ma ok chod sakasa emiano ka deal kod issue mar infrastructure mar transmission kod distribution sama kedo kod wach mar medo stima kama itede to moloyo ahinya kaka sewacho
Ko waseduoko, ko wase retire those generators, thermal generator, machalo mamuhoro nigo. Obodo wabro gologi. Kech gin very expensive. Ko wase gologi, to idbro para na duoko nengo mar stima piny. Collins Obuon wacho ni Trevor penj na waziri ni ang'o momiyo jo KPLC harass jo piny kendo gikawo nyaka asoya madongo kendo kidagi to gikawo waya kendo mitami nyaka stima kata makosa onge police be giingo. Ing'e ni mano penj ma general nikech ing'e ni KPLC jotich makuno gina part of Kenyan society. Society ma Kenya kaendi oting'o joma beyo, oting'o joma richo. Okay? Koro KPLC bende as part of Kenya nitie joma beyo iye, nitie joma richo iye. To gima duong' en nitie chik ma ka oyud ni jatich moro amora mar Kenya Power kata kambi moro amora otimo kosa to ikawo ne hatua mowinjore. Okay? To gima jowa kik tim en donje gima iluongo ni illegal connection mar stima. Stima kidwaro to timo application malong'o to ae to imiyi quotation tichulo. Mano normal stima. But mwakelo mar electrification ni pesa mena kwano this 7.8 billion shillings. En to kuchule. En tikin electrification program. Mwakelo kendo kika chuth mora mora rengi kor gwenge ka wuondo jo piny no chul pesa. En gima ibro timo en koso chuli nigo ko tich modong en chulo bill mar stima. Ma ichulo kaluwore kod kiwango mar stima mitiyo kod. Okay. Yes. Trevor imore mos na intellectual waziri Opiyo Wandayi nyise ni odhi nyime gi tich maler motiyo no onge ni ji duto nyalo mor gi tije no to wan to wamor. Ma Mrs. Esther Omondi kani dala mar game. Erokamano nya Esther. Trevor kenda yie kod ng'e mar stima ni opogore kod gik mang'o. Ing'e ni stima Trevor. Ng'ato mapok oyude ode. Okay? Kada bed ni ke machal nadi kor gwenge. To ento ode stima pok ochopi. Ng'atno ok nyal neno tich motire. Mana dira makende. Omiyo ywak ok birumo. Nyaka chieng' ma stima ni bedie kila house. Abro kawo time. To gima nyiso jowa en ni room ok noger gi ndalo achiel. Kendo bende inyisowa pile pile ni safar kata wuoth mar mail 10,000 ichako kod hatua mokwongo. Okay? Onambo mokwongo emichako go wuoth mar mail 10,000. Koro gima chako ni en first step. Jo piny Luo osebedo kothirno higni mang'eny ahinya. Piny Luo osechandore higni mang'eny nikech sirikal mosebede kindego te. En sirikal ma kada bed ni joluo osebede iye ndalo moko to en sirikal ma kosebedo kod godo wel mar konyo jothurwa. Mae sirikal kende ma wantie for the first time mose demonstrate ni piny Luo bende ing'iyo gi wang' maber kaka pinje mamoko. Yes. Okay. Man I can say without any fear of contradiction. Okay. Ano ka ng'eny gi to wacho mani tich maber kaendi waneno ka nyando kacha sikul mang'eny osebedo gi stima mapod onge mane onge ga ndalo machon. Labs computer nigi puonj mar digital kendo koro dhi maber gi medruok mar connectivity mano nyiso ni kweli sitima osechopo Luo Nyanza na wachielo bende wacho ni Ndhiwa gi Nyakach waneno ka udhi mang'eny osetedo sitima. Trevor ing'eyo asetemo wuotho kabisa piny Luo. Asetemo wuotho kabisa katemo hakikisha ni stima ni kwaseketo pesa to pesa no tie adier. Emi adhi launch kuonde moko pena dhi commission dwe mara tarehe auchiel adhi Ndhiwa. Adhi Ndhiwa mondo aket stima moko kanyo. Okay? Ka ng'ado chopo jatike bende weche moko mag dongruok mag skul. Piny mar Meoru. Tarehe auchiel manyien. Okay. To wan kod chenro mang'eny. Kata kuna mpaka biro abro biro. An ng'enu nasewuoyo kod wuon piny. President William Ruto. Moyiena. Ani an nyalo bedo ofis dala dek e juma. Dala ariyo ani e pap, ani e field. Dala dek ani ofis, dala ariyo from Thursday, Friday, simu nyaka Saturday. Ana e gweng, kor gwenge. Atudra kod jo piny, ang'eyo chandruok ma gin go kaka keyo stima. Ma tich matiyo. Okay. Jono tiende iluongi ni Kofi Annan Nyakach kubuto wachne waziri ni erokamano to da penje ni to be osekawo sane mondo mi ong'e gik machando jopiny modak but jo Kenjen ma Sondu Miriu
especially wach mar pi mane aumo primary school. Yes, asedhi udino kanyo. Kendo asebedo kod twak gi local community. Kotel negi kod mbunge marged kod MCA makanyo. Mbe osiepna kabisa. Gini nguyak mpogre mang'eny. Gima giwago mokwongo en stima. Gidwa ni stima ka wuok Sondu kanyo, stima wuok udino kanyo, to bed ni alwora ma kanyo ok bed ni mudho. Mano en adiera makende. Kendo wakedo ne wachno. Mar ariyo, giyuak nafas mag tiji. Kichiwo e kenjen kanyo, to nyaka par oganda modak alworano. Mano bende gin kare, kendo wakedo wachno. To mar adek en wach mar CSR. Dwaro ni kembe mar kende jodo bende konyo e weche mag social responsibility. Yes, koro gin gik mang'eyo. And I know very well. I'm in very close touch with the leadership mar Nyakach and that ward. Okay? Yeah. Yes. Erokamano. Wadonja ne weche mag siasa to wachako gi wach ma makamu oro na kama. Makamu kani Kisumu wacho ni mos na wadwa intellectual Opiyo Wandayi. Mano ng'ama wang'iyo godo 2027 kaka deputy president. ODM dwaro deputy president. To in deputy president. Trevor ok an gi tocha maruoyo e lo ODM. Kinde machon cha nene an jatelo kat official ma very senior ODM. Abedo secretary for political affairs e ODM higni mang'eny. To kaneno ogwela mondo abed jatelo migawo, to chik dwaro pend chik. King'iyo ang'iya pend chik 77. Okay? Mar Kenya. Wacho ni state officer kaka an koro sani ok oyiena mondo abed go office e chama moro amora. Koro nene aweyo komne an go mar jagoro mar siasa e ODM kane oyiera minister. Koro gi sani ok anyal weyo lo ODM. To pod adong jakanyo. Kech bedo jakanyo mar chama to kendo en haki mara kalore kod pend chik 38 mar Kenya. Koro an ja ODM life member to kan official. Koro kanyal weyo lo ODM. To gima ng'eyo mabende asebedo kasiro en ODM nyaka donje Twak makare kod chama mar UDA motel ni President William Ruto machon mondo giwinjire gimiluongo ni pre-election coalition agreement. Moadhi kode yiero. Wadhi ge yiero ka ODM gi UDA samoro bende gi parties mamoko. Riwore kanyakla under a pre-election coalition agreement. Maka wadhi e mbulu, to mbulu no wadhi to wago kura e deba achiel. Koro twago go to poko chakore. Kaka ng'eyo. Nikech an in very close touch kod jotend ODM. Kata kawuono awuoyo kod party leader. Moluor Senator Dr. Oburu Oginga. Yes, wadga chieng. Youth leader. Nyathi kich. Kawuono awuoyo kod. To awuoyo bende jotelo mang'eny anya habedo kod diet of elections kawuono. Mabende jatend kweth matin e od bura. Mheshimiwa Junet Mohamed an kode kawuono. Omiyo awuoyo kod yawa gi kasa. Nchan kod gi Siaya e rally mara tipo chieng' Jumamos mokalo. Omiyo ang'eyo ni twak pok ochakore. To dhi chakore mbele kaendi. Ting'eyo negotiations mora mora. En gimacho gi dho wazungu ni give and take. Mia tamiyi. Okamano. Mia tamiyi. Taito ochopo winjruok malong'o. Koro gi sani an ok anyal wacho gimoro amora mopogore gi mano. To king'iyo kaka jakanyo mar ODM, mutni ni ma ojende osewuok kod tung' mosuoni, ang'o mathago chama king'iye? Koso gima thago chama to onge, ojende gidwaro mana lemo magi. Ena jostling for power and influence. Timore parties mang'eny.
gima duong' ahinya en parties madongo dongo kata mosebedo motegno ka nitie tungni ainago kata jostling ainago to gibedo managed in house mondo kik ginya ma gikel pogruok manyalo weekend chama. Omiyo an pod an gi geno ni gima osekethore malich onge e ODM. Joma chiwo pachgi mopogore opogore be mago haki margi. To gima duong' ahinya en ni party moro amora, in fact any political movement or organization madwa mondo ochop mabor nyaka bed kod miluongo ni discipline. Discipline nyiso ni an kaka Opiyo Wandayi ma jachama member mar ODM kendo life member, ka kuku mar chama moro amora osebedo piny moyalo bura tayo ng'ado wach kod ayie gi wachno kod ok ayiego, to mane maluwo. Mane basic principle mar democracy within political movements. Anyalo chiwo pacha mopogore no internally, to kose ng'ade yale bo ng'ade to mane gimo iluwo. Omiyo pod akwayo yawa ma samoro wuoyo mopogore gi dwaro mar chama madar chama osechopi ni gi rethink their position mondo giduog chien, mondo giti kanyakla kod jotelo mag chama mondo ODM obed gimoro achiel. ODM strong mana ka en gimoro achiel. Kendo bende chama ok odwa mondo lose ng'ato kata achiel. Ok odwa mondo kata ng'ato achiel owuog gi chama nikech disagreement ma inyalo bedo resolve. An gadiera ni mosekethore onge, pod thuolo nitie mar yawa ma feel ni onego giwuog mondo giduog back. Kendo ng'ata manie ODM kaendi en important. Kik wawe our ambitions, our desires, dwachwa kata gombowa kik wawe mondo keth chama ma jatendwa mosewewa Raila Amolo Odinga okedo ni higni mang'eny kaloso. Ing'eni ODM ok en aina party okalo ka. ODM en part of the reform movement manosebedo Kenya ka from independence. Yes. Rawere ma kama oting'o Sifuna, oting'o Babu Owino mosewuok kod ute tung' mosuo, moko kuom gi wacho ni nodhi e sirikal ma ok oyudo blessing kwa kuom jakom, moko bende wacho ni koro gin gichako Linda Mwananchi, wach mar Linda Ground ok gidwar. Pogruok e paro ni nyalo miyo oteku maru mar gombaka gi UDA dok piny kosoyo. Kapok adhi inyalo penju ni to en ODM mane miwuoyo go. Kapok adhi mar ariyo, penjo mar ariyo mokwongo, in paro ni jakom Raila Amolo Odinga kaka ninene kaka ning'eye cha ne nyalo yie mit joge ma jochama ne wuok to join sirikal koko yie? It's impossible. It's impossible. It's unbelievable. Okay. The kendo bende ng'eyo an foot soldier mar Raila for a very long time. Raila was my political role model and mentor. In fact, king of the current generation of Luo leaders, Weri go Buru, Weri go Rengo, Weri go Nyang Nyong. King of my generation of Luo leaders, Ongenga Mauti Yograila the longest, Moloya. I can tell you. Yes. Way before I even left university. Atiyo Gija kom Raila Amolo Odinga the longest among our generation. Ng'at ma bit nyalo bedo machiegni koda en Ochanda man mbunge mabondo. Aduma bendo biro joinwa bang'e matin. Obe ni group no. So anok na nyal at any moment they against gima jakom Raila Amolo Odinga dwaro. Kanya ngi issue mpogore tanyise mana internally. And many times, by the way, na advice politically. Many times, jibanganya kunge. Okay? Kamine nani? Yes. Na advice politically, many times.
to kendo no winjo gima nanyisi nikech ne en a very good listener. Okay, koro ka nitie true disciples, true disciple, true political student mar Raila, it is me. Mano kinyal wuok koko. There is no way. And even can you imagine also kindego nene an jatend kweth matin kata Azimio e od bura mamalo. Kom maber Raila monomiye. Mano goyo mbulu ne onge. I can now tell you. Bang' yiero mar 2022 wadhiyo Stony Athi Machakos, bura mar Azimio PG ma piny lich imanyo kombe mag bunge. To wamiyo jakom thuolo ni en koro kombego odhi opogo wuon kik wakete gweche mang'eny ji goyo ombulu biro kelo pogruok. Kachopo kinyne to gona mana simu. Uluonga ni Jaogunja. Jaogunja in kanyi. Anyise nyanindo Machakos ka to adok Nairobi koro. Temane matek mondo idhi organize mondo wabed kod romo Kempiski kod Kalonzo gi Kioni kinde ka and a few people. Ada mondo wadwaland list mara ma jotelo mag bunge. To in waseketi kaka jatelo mar kweth. En monyisa. Okay, agoni manero kamano Jakom kamano kuom diala gi kom mar telo ne jo od bura. Ok na campaign kata kuomi. I didn't even lobby him. Koro koma emno mia. Eno won. Ma tel ni kweth mar Azimio e od bura mamalo. Gweme no yera en mong'eyo. Akenya kasanya. Koro kananya I could not have betrayed him. I couldn't imagine betraying him. Now I come me I don't have the join serikal. Kokia kata kodagi. It's impossible. Okay. Yes, koro pogruok e paro ni dhi miyo oteku maru mar go mbaka gi UDA dok piny. Nikech inyalo penjo ni to koro igo mbaka gi ODM mane? En ODM maru kose en ODM mar ojende? ODM onge mpogre ariyo. ODM is one. ODM en achiel motel gi kod Dr. Oburu Oginga. Okay? Jomoko nyalo kier. To mano kucho ODM mpogre ariyo. No, never, ever. Okay? Makata giwuok mane koro giwuok ni. Kata mana sani kwano jomodong e ODM, ok jomodong. Jomani ODM maluwo Dr. Oburu Oginga. Kata among leaders moyier. It's more than 99%. Kichake county assemblies. To the parliament, both National Assembly and Senate. Nyaka Council of Governors. Ekejo ODM leaders ma upogore kod paro ma Dr. Oburu. Just count for me. Among the ODM governors. Ginadi, just tell me ngeyo gigi jafwambo. En ngano? Nokorengo ntire ye kato rengo en achiel kuom joma ne ni kodu chakre chon. Okay, majority ni kun. Ten piece, ginadi. Koro onge ODM mapogore diriyo. En achiel. Kendo negotiation my ODM the timo ok dhi bedo interfered with in any way by whatever disagreements could be there presently. Though walemo kenen kwayo mara makende. Njo ama samoro patch kopogore gi paro mar mainstream ODM ogo machemo kendo gigo step back mondo giduogi chama mondo gitudre kod jatelo mar chama masana men Dr. Oburu Oginga. Sana governor wa Masia, Governor James Agere Boborengo. Must be the forefront fighting for democracy and human rights for a long time. Okay? Onorengo was somebody we were looking up to. Kane Matindo. Okay? Kahangat no ma and a true fighter for justice and democracy. Nkichengeno Orengo donje bunge higama 1800 kan class ariyo. Okay? Kuronga moja duong mwamiyo luor. Tumewa kwae ni oduog chien o muony his pride. Okay? Mondo duogo kony Dr. Oburu. Okay? Obende chieng mare biro chopo. Kanya saye podo miye ngima. Okamano. Sani en sama Oburu. Okay. Matelo ni chama mar ODM kendo telo ni oganda ma joluo. Chiemo Kenya saye oyie Orengo bende po yotai mare. Koso?
Ndiri jolumo ko mawacho ni sani ok onego benu wacho tutam ka koro watieko ni sani onego benu wacho ni udhi go mbaka mondo winjru to ku deko gimo mu winjru maber to wacho ni okay magi winjru mango omiyo koro wacho ne jopinywa ni wago uru tutam to gin giwacho ni unugo tutam sani to gimuse winjru e malongo bende podonge joma go tutam gin individuals mana chiel kuomgi to agoye kod gimomiyo to chama madhi negotiate in ODM ok individuals. Individuals go to term as a way of expressing their opinions and views and beliefs. The chama will take a position in the process of negotiations. Okay? Onge kama ODM was a way to term. Same kata one term. Same ka ODM go kama. Podi. Wasene no kamugo embaka mu wacho. To individuals money ODM ka an. So there's no doubt. I say what very clearly. It's Anna as a leader and good duty and responsibility to me a job or maybe in the lower direction. And kago kwane kanya kakinde ba sebo da kanya kamoro. Sasa menda sebeti. Kago kwane nukia system analysis. O kane ka interest majaluo nyalo bedo taken care of in any other place apart from Kama President William Ruto Hotelen. Okay. I can tell you, in fact, anybody might shot one time. Nisan to what is the viable option. Duan Jaluo, Kawe ODM Kor, we come Jaluo. Duan Jaluo, Mondo Kegon President William Ruto Kora. Niswan Jaluo Nikogon Ngano Kora. Just tell us. And Ngano, Makija Lugo on Kura, to the Konyogi more than Ruto or the Konyogi. For this short time, was in this partnership. Tell us, Enga. I can tell you, Ongi. Because Jogi, enough Trevor. Jogi, Trevor, and how Manigo, Nunga City Yogo. Kaka Lonzo, what you get in you in Mangay. Katakini man, they were there to Akmanaduku. Masani you wave Mangay. Kalungu nejata endwa enadiko kaka azimio anaja lopni kendo chiemo na ba ndike book kago sigana mag motimre nadiko kanya nadiko nebe na onge ye kanya na ja kom Raila ko ketae didn't no collapse mono story for another day kula ngeyo Kalonzo very well very well to ngamidu ngene kachagwa maka wuono ne anyo Raila ni kabe winjo kane en kisi ka wuono Uluongo jatendo Raila mudo dinga manya sayo sekao ni broker nene tumo broking kura mara jokisi koro ngata mochaya waina mochaya jatendwa mose golo wai chandro bukelo kuma wantini ene ngama dinyisa ni jaluo nego ben gon kura to weyo Ruto mose bedo kodgi mose nyiso gi ranyisi mar ngatno mugeno gi kada be no kasabwa no kuchung to ngata madbe ni kasabwa no siro mondo bet president inyalo nyisa jaluo dhogo on kura gi mindset aina ja to se wacho no sirikal mi losno odbedo gu shareholding mal mano knyatimore mano akanta lawo jowa an kaka ngatno majatelo okanyal yien jo am joluo mondo dhi makachalo kamano. Okay. Anybody who is opposing this movement, mar broad-based, motel ne President William Ruto, manochak kod Ruto kod moluor Raila, nyaka nyiswa, ni dwa mondo watim nango. Okay. Kaka in jaluo idwa chung president, bende nyaka nyiswa, mtu in fumila mani. Kata kama wago ni kura wate joluo. Waundre kama, wamedo kunyal goni. Ngechwana wadhi gon Ruto kura, ka an. Gijogo maluwa katwa woni nwago ni kura jaluo chung president kama nyien beyond that is do kura moko kwa kany mondo dhi Olandi michamo ma Kasarani kata kamora ok nyal timore omi wayo ri wondruok antinda hingo stage mar wondruok Trevor ok nyal wondora ba okay yeah sama wangu wach mogik dakatia wach mogik kata mana an let me tell you kata mana an agomo mondo chima bed president ma Kenya I can tell you
kata mana an kipenja dagombo nyan chiemo abed president mar Kenya tang'eyo no gisani ok anyal bedo president kata higa manyien. I'm being realistic. To 2032 man to koro abiro wuoyo kuyo ko chao chopo abiro wuoyo okay ya Mungu ni mengi to gisani realistically jaluo onego bed kanyakla to take ODM go gindi mamoko manja ni ODM mondo giikre gikaw mbulu motegno ai kasa kura chopo to gigo kura kamiri ni President Ruto mondo serikal koloso kod kochwa wabedi giseye serikal mane gima duong' ahinya. Erokamano waziri. Thank you very much. Wang mano Opiyo Wandayi jatend migao mar keyo teko sitima gi modhi. Erokamano ne kumgo kodwa mbaka kawuono. Wach maler ni useketo bilion 7.8 ne stima sitima okoromo to ntiere kaka osetemo kar monyalo. Mane kama weche ndo moro duo kan kendo uda sadek dadi kul duo ka an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo no Ombija tayo nyakwar guo ocha pesa. Manere bange.